Kadhi nyime jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okone komiti mar od bura mar arita kwe kod chenro mag piny owacho ni nyaka sani obila osemako ji 10 mitudo kod monj manotim Sondu. Kindiki mane duoko penjo bende lero ni gisechwalo obila mag jolweny KDF, obila marakore kod ng'anyo kod mago makedo gi kuo mag jamni e gwenge mag Sondu kod aluora mage. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kao duoko penjo nyim kamiti mar arita kwe, jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki yango ni obila osemako ji 10 ma ibichwali e doho kitudo gi kod monj ma Sondu. We lost up to 7 people in a senseless killing by criminals. Therefore, a resolution of disputes must be peaceful. Jakom kamiti no Gabriel Tongoyo to kod jaod bura manyaka Chadumo Wuor othungo Kindiki kod ogai mar obila Jafet Koome kod penjo wi okenge moseketi mar rakruok kod njore mag nek e tong' ma Kisumu kod Kericho moweyo ka ji 7 osewito ngimagi. Kindiki okoni gisetero obila marakore kod kuo mag jamni kanyakla kod mago marakore kod ng'anyo to kod KDF e tong' ma Sondu. Schools have been affected, and even if we purport that they've been reopened, there's a lot of fear given that some of these victims were innocent teachers. We have deployed anti-riot specialized forces and officers and personnel. Right now the GSU is already stationed there, and because there were issues of livestock theft, and one wonders what is the connection between the boundary and somebody's cow, we have also on standby in that 2 detachments of the anti-stock theft unit. Anybody involved in other business, illegal activities, there's no compromise. Involved in illegal business, we shall take firm and decisive action. Kindiko lero ni nondo dhi nyime kendo kata mana jo siasa michich godo biro chako duoko penjo. Bwana CS, it's just not important to transfer police officers, because a lot of that instigation comes from us political leaders. Kindly let us know, what steps are you taking to deal with us, because we are the ones who are inciting most of those border clashes. We were suspecting that perhaps some of the local leaders could have been participating in inciting the public. As soon as we are sure that we know who the suspects are, then we can be able to know whom to invite, even from the political leaders, to assist us in building. Jod burago pogore pare wi kama tulo wuokie e kagilero ni dhoudi kaka Makalenjin to kod mago mag Luo seda kod era kindigi e kendo genyal monjiro wuon mak mana negi chich ni ntiere moko kum jonjore moko maitio godo. So I don't know whether IG you have reports of what is happening on the at the community level. The Kipsigis and the Luo people have lived for a very long time. The problem I'm asking myself is, we have a security committee in that place. What did they know? The 2 counties have different opinions on where the border coordinates lie. It's not excuse for murder, arson, and other crimes that have been committed in that area. Katodo koni piny Kenya ne kod midhiro mag arita kwe kamano, kendo magi timore kinde ma piny Kenya chano chwalo obila e piny Haiti. Katodo kone jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki pod medo chiwo ler makende okang' ma sirikal biro kawo kapok ochwalo obila e piny Haiti mar neno ni giketo kwe. Jo Kenya pod biro rito ka jo od bura biro podho okang' ma kamano e kinde ma doho ma pacho kaendi bende pod oketo ageng'a ne kawo okang' kata kete tim kwayo mochwal kod kuku mar arita kwe mar piny mangima. Walter Nyambaga, Ramogi TV, lere mar od bura.